awuok e kaunti ma Kisumu, gweng' ma Nyakach kachacha. Ber, kaunti ma Kisumu aneno kanya location mano mar $1.4 to omenda ma kamagi bende okete migepe mopogore opogore waseneno kendo wabiro bedo kwaneno kata mane wang' jowi mari nyakwar Mgejwang' wabiro bedo kwatang'oni graphics mag counties mopogore opogore ibede gi ng'eyo e kinde thuolo ma bende wadhi gi chenro makama. Achak mana kodi Kennedy Abong'o, nwaseneno budget mano mar piny owacho, mano mar siling trilion 3.6 donge. Koro sani koro wadwa ng'iyo counties magwa kaka oseloso budget magi ma bende biro bedo katayogi. Kuong mondo kaka iloso omenda e budget mag county kaka jalony weche mag ochumi gin okenge mage ma bende rango. Ki ing'iyo kaka budget onego bed ni bedi, mokwongo ni pesa madhie chenro mag county kaka county ringo onego bed ni ka ng'eny ahinya to gin atamalo, kwan maromo atamalo 70, matiende ni atamalo katin mogik to 30 onego bed ni donjo weche mag dongruok. Mano wach mokwongo. Wach mar ariyo ni county ka county bende ka ber to onego bed ni gin gi gimiluongo ni priority sector, gin gi chenro moko mag yiero, kata ka en chenro mag pur, kata chenro mag ndara, kata chenro mag thieth ma gineno ni ema nyalo kelo dongruok maber e kaunti nendo, kendo kanye ma gitere pesa maber. Chenro gi nyalo bedo chenro 2 kata 3 kata 4, kanyo kende ma gibiro ng'iyo maber moingo chenro moko te. Kiweyo mano to kendo weche ma kaka pesa ipogo e kind pesa madong e headquarter michulo godo ji osara kod pesa mitiyo godo kuom weche kaka mag tayo office mag county to kod pesa madhie ground kuom jopiny. Pogruok mar kind pesa no onego bed ni bedo maler, nikech inyalo yudo ni pesa kata ka wakawo weche mag pur, inyalo yudo ni oketne pesa maber to pesa no inyalo yudo ni en pesa michama chama malo kacha maonge pesa maridore piny. Koro pesa no pogruok mare e kind pesa madong e office kod pesa madhi piny onego bed ni bedo maler. Wach machielo en ni moluwore gi mano en ni ka county ni kata gi wards 14 kata 20, pogruok mar pesa no onego bed ni ler, ma jo ward ma kocha neno ni wan e weche mag pur koketne bilion kata milion 700 kata milion 800, wan wadhi yudo milion 40 kata 45. To gimomiyo en kama. To gimomiyo onego bed ni oluwore gi kwan mar ji mantiere e kaunti no. Koro mago e weche ma